mondo wakawgo piny isamber. Erokamano nya Mheshimiwa Ajera. George in 1 2 3 4 5. Okay, erokamano ahinya. Aparo ni the denominator mar siasa marwa. Yes. Kaka jo party mar ODM kama ne jaduong' owewa. Our denominator ni party mondo flourish nyaka tim gik moko the right way. Yes. Nomination must be above all standard. Let the popular candidate win. Okay. Aparo ni mano should be static. Kwa time that way. Then I know the probability question mar the party pod the medo bedo gi wajumbe mang'eny. Be it in the National Assembly or in the county assemblies. Sawa. Then marareyo. Kwatigo. As a people, nyaka wabed gi mwang'e democracy. Wabed ure broad-based government with proper negotiation, mondo wadhi mbele. Wa live to the dream mara ila molodi. Erokamano nya George Aliet kachiel kod Mheshimiwa Jera Uchieng kuom yudo thuolo mar biro loso duol ka gombaka kendo jo ogolo doke itgi ka gineno kaka arithmetic